kanyo bende nitiere moko kuom johera magi bende mabende nowuok godo e ng'anyo to koro sani ne miting'o negi msalaba mano mar suspension gi wachni mogik. Okay, kapok awacho wachna mogik, mwalimu wacho point moro ma aveda go monda eko. Ne school administrations mopogore opogore sama wang'anyo kata sama wakonyo lecturers wamanyo ratichegi, kik unewa ka jowasiku, wan ok wan enemies. Nikech sama wademand mana gima ber monego timnwa, kano timnegi gimbe timnegi. Koro akia gima omiyo school administration neno ka wan mana enemies. Nikech mondo mi ng'ata mi suspension, ngiso in gi kiti moro ma kata yetem mi explain ne janyuol ni man dala. Kata jomoko mane gweng' maneno koro trend e TV, online, tuko gini news kata wacho ni nyathini chal en gi kite moro ma jopuonje ok dwa. To gikelo confusion. Gima nwatimo was basically manyo ratich jopuonjewa. Kaka daktari osewacho no, administrations upon ber ka neno ka passive kaka enemies. We are not enemies of the system. Wambe wagombo no system run smoothly, maonge bumps mang'eny gi. Ne nyithindo manena, to all university students outside there, don't leave this thing to the lecturers. One of the worst comments I saw online, ni lecturers are demanding their 7.9 billion. They are not demanding, or they are not requesting us to join them in their strikes. That was poor. A university student should not reason like that. This is your right, this is your life. Samiringi we lecturers mzigo ni kai didala. Ido no ngabro puonji. Igo mbotiko school karango. Denyo limbiringi didala no. Onge ango about university. So let us take this as a full responsibility kaka one students. Mondo ponono no serikal dichak walo kod dhi gwenyo lecturers wage mbele kae. Wawuguru wako in one voice. Wachunguru kaka comrade. To ne nyithindo medo chandro kaka mano bedo expelled kibabi. One gini Kenya University ka igara nukujibangena until a lot of warnings. One comrade, you know, babu ne pujone, a comrade is always right. Koro one insult to a comrade is an insult to all comrades. Kijo ka comrade wadumul kumoro, wawuguru wako wakonye uru. Eka jogi bro luorowa. And good leaders should rise back and bring the comrades power that used to have before. Manyiso ni nitiere moko kuom jogo kuma bende koro sechung kodi hekini mabende koro no mi suspension koso. Ago erokamano na universities nyaka jo Zimbabwe na neno gino trend nyaka loka oko mar Kenya. Koro comrades nyaka ma South Africa ne wacho ni wadhi nyime education rights and freedom ni podi manya nyaka pinje mago ge koro